Alright, kaka pile ma iluongo ni Wednesday edition makelo ni chenro ni endi ani luonga ni MC Omari Nash. Inyalo luongo ni MC Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Omari cheno jema mbele wan chiene mong'eyo to mbele mwaduoga wahodo. Kawuono I have a very talented guy. One teacher and teach na kaka MC Omari and give the team gimwatimo ene watimu gimilongo ni promotion. And today I have a guy here by the name Harun Nyuka Bando. We have to know more about Harun Nyuka Bando. Wadwa ngene Harun yakanye otima ngo Nairobi ka and Nairobi by the way. And so if you have any person minyalo dwaro ni mondo wa promote, you can just contact me. Ginemni wa piny kanyo ka endo. Wan wabiro every Wednesday. Omiyo kawuono wan gi jako moro ka ende mabe is really willing to be one of the comedians so far, one of the artists in Nairobi. And so we have to know who this guy is, what he's doing, the background and so on and so forth. He's here with me. Gimenyalo timo nyalo dhi e YouTube kacha imanyo ngato iluongo ne Harun Nyuka Bando. Harun Nyuka Bando, MC Harun Nyuka Bando. Kore kasome kacha. Yeri sababu eri ende taneno kobiro kacha endo. The only thing maini nyalo timo sama poko biro no endo because ini ngata chel okinyal promote but kwa makore ji mang'eny to anyalo promote ana ngata chel okanya promote. Gimiluongo ni promotion, it needs what we call network, and the networking means we need your support and we also need the other person's support. Omiyo for that matter therefore gimenyalo timo is to share this video. Harun Nyuka Bando has been working with different people, Lojipano and several. He's here with me. I'm going to show you Harun Nyuka Bando. Come with me so that we see this guy. If you can support him in one way or the other, the first one is go to his YouTube channel. It's called Harun Nyuka Bando. Subscribe, share, comment. Meanwhile, you can share this video neusie peni mangeny because kakwa yudo views mangeny be kakwa medo promote ji mangeny. Ngata mo sebedo ka promoter I personally appreciate Brandy Totorambanya promoter 001. I appreciate you so much. Japeto popote ulipo, Mariana, Waziri Roni, and Toz Nyakoralewi, and and any other person that has been supporting us, we really appreciate. Every Wednesday, tuko live na MC Omari Nash. Yes, mokwongo adwoko ne Nyasaye erokamano maduong' mochopa ka. An kadok e nyinga iluonga ni Harun Ouma Migetha. An wuod Kano, aja Kisumu County, aja Ahero. Kalora Ahero takawo pikipiki 50 bob tachopo dala. Mar ariyo an comedian. Nyinga mar comedy en MC Harun Nyuka Bando. Mano nying mayudora go kamoro amora, YouTube kamoro amora. Ka tich matiyo Nairobi ka, atiyo tich wakali, wheelbarrow, opao, gik matino tindo mag jua kali, gige chips, popcorn. Kadok kendo tija mar comedy mana chako ni. Comedy en gima natimo chon kata ka ne sikul ne nyithindo dhano ne nyalo nyiero maka tero chai e office to japuonj nyalo nyiero ma chai pukre machwak manyien. To kana bedo gi mijingo kana asechopo Nairobi to acha ni wamanya ne plan B. Nikech gini dhano thoth ji ne nyisa ga ni in gi talent ma kamato kaka nanyalo timo ne onge nikech ne pok ang'era. To namanyo Omari Nash magochone to nabedo gi luoro kabisa kuom ndalo mang'eny to namaneno ne budho mane simba kanyo mana chieng'. Nokadwa gocho nikech ne pod atet ni chieng' mana choko chir ka gochone tawi maber Omari no response simba no wuoyo gi sine wawuoyo go maber. Mano nyisa kama warade mano warado kode higa mar 2021 chieng' Valentine.
mano gochona mane wadhi mane wamiyo dhano nyiero ne Omari ne MC mano miya mic ma dhano no nyiero kanyo wasunge mane ni kanyo no feed mano fadhne gi muya moduoke ndego dhi odok loka. Omari akwaye ni mondo ibed abeda gi chuny ma in go no. Nok ang'e ni nyalo timo kama koro achope gi sani achopo mana kuom in iwuon, Nyasaye to gi in. Chuny ma in go no nikech aseneno kikonyo ji mang'eny to ambe isekonya mang'eny. Chakruok mar komedi mara ochakore mana nikech in. Kana agora kuomi to nimiya mijing'o to nimiya contents matindo tindo kana awuoch ga meki go nomeda mijing'o kendo amor kodi mang'eny kabisa. Timed bedo gi chuny, med konyo jok mamoko mopogore koda. Kama asechope gi sani asechopo mana nikech in. To kendo asetimo komedi gi jok mopogore, asetimo komedi gi Aluoch, Omari, Manson Zeng, gin jok mopogore opogore to mana nikech Omari Nas madebe ni ok en tande pod abeda gi talento ndi koro pod anindo tachiogo anindo gi talento tachiogo. Koro aduoko ni erokamano maduong' tibed mana gi chuny no. Nyasaye med umi gi tij mitiyo ni, omedi ngima kendo mi ng'uono kendo mi med ng'eri. Koro mang'eny manyalo wacho onge. Nyinga mar pap kik wil go en MC Arun Nyuka Bando mayudore go YouTube, ayudore go TikTok gi Instagram gi Facebook. Ero uru kamano matin mang'eny manyalo wacho onge. Mano kende. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nas. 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 Sianda ni anmage sianda na sianda ni anmage sianda na sianda twana wacho ni sianda mara ni katotindo to sianda mara sianda mara anmage sianda na ni katodongo joturwa katotindo mago sianda ni anakoni ni sianda mara anmage sianda Mangiyo sianda, joma deo sianda, akoni ni sianda, tuepul mara sianda mara, anmage sianda na. Oni katotindo, jothurwa katodongo, akoni ni sianda, tudung mano ni sianda mara, sianda, anmage sianda. Oh, sianda, na tuana koni ni sianda na, atendi ni sianda na. Alright. Mailongo ni Arun Nyuka Bando kaka nese wacho. Arun Nyuka Bando. Yes. Ine Arun Nyuka Bando. Yani Arun Nyuka Bando. Iwacho ni nyingi manyingi to ngawa. Nyinga manyinga en Arun Ouma Megitha. Harun. En Arun koso Harun. Harun H-A-R-U-N. Harun Ouma Megitha. Megitha to nying baba. Mano nying father. Mano nying father. Okay. Yeah. Dala ni kanye? Dala en Kisumu County and Wood Kano. Ija Kisumu County. Ija Kano. Awijo ni Kano unu yoga Yesu ni Yesu de bede. Una masani de koro you are leading in Lika. Kano timo pima de Yesu bire ni koro piola ko kongo kano timo Galili. To Kano imanyalo bet ni lead. Kano ng'enyne daka bere nikech Kano to rach. Momino ka dhano ringo tinde gin e taonde opogore moko ni Nairobi, Nakuru, Mombasa, gin kuno opogore. Bas, ingama sedojo kaje chaedo hakorire wan tichwa en manane koponi Nyasaye omi kumoro matin kata mi teko moro matin tem matek ni I promote jok moko achiel ariyo adek endo nikech wambe ende mondo mi wabed ng'ato makoro at least ng'ato nyaneno mawachi ni ati MC Omari Nash wambe no wabedo promoted by someone kata some people donge yeah. Omiyo kwa mano kawuono wan gi kijana mdogo ndani ya nyumba kaende en jago manigi lek
mar bedo one of the comedians kata jok moluongo ni MCs. Omiyo kawuono ende Wednesday edition kik wach ni ati wakelo mana stars kende, no, wan wakawo ng'ata ma is feeling. Ing'ama dwaro ni mondo watimne namba ni piny kanyo, inyalo contact her and anytime you call we shall respond. Gima kikitim ni flash ing'e ka kore flash to ji flash mang'eny osiepa, koro samoro ok make, koro jawacho ni mari gini tindo ok gochi ok timang'o. In just call directly, wachi wabiro kumidwaro, we shall come. Donge? Yeah. Bas. Arunyo Kabando. Yeah. In ere kaka ne ibiro ming'eya koro miwacho ni an ang'eyo mari. Kaka nang'eyi ne en story mabor kabisa. Nikech nahero ga ng'iyo videos magi kendo ne mora kabisa. Yeah. To naneno ka in ma bere in minyalo keto, in maniketo namba ni kanyo ma nyalo yudo. An number na public by the way. Namba ni ne public kabisa. Yes. Iro ni comedians mang'eny ni nyalo fuatilia gi, ing'iyo gi, lakini namba ne to onge. Kaka inyalo yude onge tek. Yeah. To in aneno ka namba ni nitie. Mane yot mondo mi ng'ato oyudi mondo wuo kodi. Sani aneno kitimo komedi ga Luoch, ere kaka nichopo ira Luoch? Luoch kana chopo ire. Ere kaka nichopo ire? Luoch ine mani tuda ga Luoch. Kana se yudi. Natiri ira Luoch. Ine mani tera ira Luoch, mana mako yo wiano ko wil gi wang'ayo. Yeah. Congratulations. We are no will kata ni nichopo kwa Luoch because nawinjo kiwuoyo to wacho mana umari and you never mentioned Luoch, wacho mana ni utimo kode clip. Koro natiri ira Luoch. Yeah, in mani ira Luoch. Mo atimo kode clip moro. En watimo clip. Koso na introduce mana kwa Luoch tu. Mokwongo ni introducer kata watimo clip moro achiel. Okay. Koro ma iluongo ni Arunyo Kabando. Arunyo Kabando town ka sapodho marom nade? Nairobi ka sani ka an gi higni abich gi nus kanyo. Okay. In gi higni abich? Gi nus. Okay. Wan ing'eni ya iwacho ni music thum ema keto gimoro bet mamit. Jathum mane mamori e yoangla ka mamori kabisa? Jathum mamora, ne nitiere jathume mang'eny mane mora. Gisane? To gi sani nitie jathum manini maniketa kuome. Mano ng'awa? Iluongo ni Tony Ndiema. Tony Ndiema? Yeah. Tony Ndiema. By the way, asitiri nyaka Tony Ndiema. Wasadhi ka Tony Ndiema mang'eny. Okay. Moka nyakwana. Mano ber. Mana kaka winjo no endo, adwa na kit ni thum Tony Ndiema chel. Yeah. Mane mamit ni kabisa. Thume Tony Ndiema mamit na gin moro nitie nduong' ni Juogi Okelo. Juogi Okelo kama. Gona line moro achiel. Analuongi nade godhiambo kama. Nyathi karo maber. Iwini wacho niya. Nyathi karo maber. Analuongi nade godhiambo kama. Nyathi karo maber. Anamiera mopondo. Amiera mopondo. Ani Juogi Okelo kama. Juogi Okelo kama. Mano iluongo ni Tony Ndiema. Adwa ni imiya kona comedians gimoko ma sani kori setiyo godo ma at least ise golo go clips moko achiel ariyo. Nitiere mokwongo ng'eni kepo ni ibiro malo to dak itim comedy kendi. Yes. Nitiere joga matimo comedy but gito gin comedian. Yani atimo comedy. Give me a backup. Nitie moro miluongo ni Bete. To Bete popote ulipo, we appreciate you so much. Une momiyo Arun bedo Arun. Nikech samoro gigi ok onya timo kende. Tafadhali kineno upcoming artist to ng'ano kwayi ni bwana makna kata kamera. Makne, you don't know what that person will be tomorrow. Ikia gima ng'ano kiny ne bed kiny. In makne maka maybe kata karachni but twe chunyi kony ng'ano. At ikia gima ng'ano kiny ne bed kiny. Koro iwacho ni nitie moro iluongo ne mosebedo ka baki ga up. Iluonge ni Bete. To en nani omakona, onyalo makona, anyalo wacho to duoka, onyalo makona kamera. Emba nyalo wacho ni en comedian, but en to onge account. Ya, to nitiere manigi account, ma en comedian iluongo ni Manson Zeng. To gi Steve Ochich. Okay, mago jok mosebedo ka support ite. Okay.
To ere kaka edit clips gi iloso kendi koso ng'ato losoni? Clips mokwongo an kana chako gini an anyalo mako video tadhi adhura kuchocho. Amako tadhura ibayo YouTube. Amako taba YouTube. But kana duga somo ni nitiere app moro manyalo loso go minyalo edit go. Ere kaka nisomo gini nisomo kanye? App ni kichingeni nitiere ng'at moro ma dwaro dala kocha. Ni mondo embe obede ni otimo gigi. Iwinjo. Though ni nying app to kiluongi, but kona ni ere kaka nidhi fwenyo ni nitie app me gibedo edited go. App ni nitiere mana comedian watwa mane no sekalo ga kuomi. Te mano nyise ni gigi. Mano ng'awa? Nen iluonge no Obabo Kobabo. Obabo. Obabo is a great friend of mine. Yeah. Actually, I remember Obabo have been coaching for some time. Yeah. Embe is doing well. That is a comedian from Migori. Obabo is coming from Migori, is it? Yeah, Obabo ya Migori. Koro mini idhi page gini. Mana penye ni to in meki gidi wuok mana mamit kama. Te mano nyisa ni nitiere gimoro makanyisi. Tinyalo download tinyalo loso kode video. Koro ene mono mi app. Ene mano mi app no. Makoro kasigolo ka video to kuone maricho tawito oko. Edit. To kama ber taweyo. Iketo. Yaketo. Okay. Koro app ni masano kokonya ga masani video ka gin video. Iyudo ka timo gini kawiga period maromo nade mondo mi los content mi create. Mokwongo loso content to tega lakini ng'amo nyuoli content loso content ok tek kuome. Nikech kata kumoro miwuothe. Kineno gimoro to in gino sebiro ni mana ni en gimo nego beni golo. Okay. Ikaw from around. Ikaw from around. Ginyaka sani dangi konwa ni segolo clips maromo nade? Gisane asegolo clip do ni poka kwano gini nikech last week naketo adek moko do kata last week nyocha nja kata but roughly ginyaromo 20 ginchopo 20. Okay. Mani luongo ni Arun Nyokabando kon gi kaka iluongo YouTube ni kacha mondo gidhi piyo YouTube na iluonga ni MC Arun Nyokabando. Arun Nyokabando. Be nitie jathum moro misitiyo go kaka MC? Nitie jathum masetiyo go. Mano ng'aw? Iluongo ni Onyango Jalamo. Onyango Jalamo. Tibim. Ok tibim. Nyingo Onyango Lemo. Onyango Jalamo. Ene Onyango Jalamo. Notiyo gi nying mar Onyango Alemo, Onyango Jalamo. Okay. Koro en iluonge no Onyango Jalamo. Embe ene YouTube. He's a great friend of yours. Onyango Jalamo kumoro ma intiere, big up bro. Just keep on pushing. Wado ni kel Onyango Jalamo bwaket ka mondo at least junge. Yabo kele. Koro kona gik mise yudo ka samoro tek ahinya e field ni. Mokwongo gima sayudo ka tek ahinya e field ma wantiere makora donje ni. Iyudo ni samoro iketo video to jok mo view samoro gin mana osiepe gi ming'eyo. Manyiso ni ng'at moro moko ng'eyi samoro nyo nena to kale akala kadhi. Samoro poko kaw time mong'eye. Poko kaw time mong'eye nikech ong'eni mamit ng'eny mbele. To mari ni be mita but joma ng'iye koro gin mana jok mong'eyi. To mar ariyo inyalo keto video samoro woni for example ikete sane tido ka views 10. En adek. Gin adek 4. To samoro kaw kata month. Samoro kaw kata month en adek 4. Nyiso ni pok ing'eri. Chuno ni nyaka koro share ne ng'ato mondo ng'ato ng'iye mondo in bende ng'iye. Kokido ni in gi views. Mar ariyo gima tek e field ka en subscribers. To get the subscribers. To get the subscribers. Kanyo be nayudo ka tek kabisa. And I have to thank my fans because as we talk one get more than 10,000 subscribers. I really appreciate. Mani momi adwane I don't want ni angusha jok molungo ne fans ga because they've been supporting me from 0 subscriber nyaka sani koro one ge 10 plus subscribers. Thank you so much Heko, those people who have been supporting us, we really appreciate. Kuri wachuni yudo subscriber ne egima koro tek mogik ginie lweny ka ma tek ma ok inyal kendi. Ng'ato nyalo wuondi nitiere nyako moro mano wuonda sub for sub ok en sub for sub no nyisa ni omiya subscribers 20 to an be namiye maga 20. Koro ng'e ne en gotieno gimoro sa 6 ta nyisa ni okwongo miya nikech ato nang'e ni meke ka gin gik mamanya tadhi manyana gima gibed adier. Koro nomanya na sub 20 modonjo kaneno kama to sima ne dhi off ta nyisa ni we meka an kinya orni waorni abich mokwongo sani ta orni abich go mama goto ne gin original amiyo ng'ato video link ne to view to orona screenshot ta orone
mane gin 20 ni oro ni osiepegi naoro nosiepe kama moko koro an kanochopo okinyi tayudo ka meke 20 ka oseringo modhi tadhi to gidhi kune kuma gidhi an akia subscribers olal te tanindo ka gintie ne in gadi by that time nan gi mono subscribers 96 to kano meda 20 mano no donjo 116 kanyo 116 ne giringo magilal makuma ne gidhi akia koro nanyise ni to obedo nade ma subscribers mane miya olalgi to isa ni in ora mekika maga ka misani to chako oro nagi andi gini koro meka ka original osedhi 20 koro onge kaka nanyalo golo gi nikech no tim gi jok mopogore koro an nawe odhi kamano to meka ka to nawe odhi kamano yes mar ariyo nitiere ng'at moro be samoro yudo ni moko ni groups ka onyalo wuoni ni banan nitie kaka nyalo konyo nyalo miyo subscribers 300 tim ya siling 500 gik moko bela nitiere bwana moro be nonyisa no miya subscribers 500 mondo aor ne 300 mamano be natimo naoro ne 300 monyisa no oro na baadaye koro simo loro gik machalo kamago simo loro ki text ok reply WhatsApp blocker koro nawe kamano adwa penji briefly ipana ngo mi manyo subscribers matek kabisa subscribers amanyo mondo mi ayud views mane gima okay in short penji ni lek ni enango gi your YouTube channel to gi gimoro moro mipango mitimo sani lek ni enango what is your mission me ipango ni mondo kata bang igni moko kata dweche moko item kono matin about lek ni mokwongo lek na en ni gitich matiyo sani adwa ni mondo amany plan B adana many plan B mondo mi teacher samoro nyalo lal samoro nyalo bedo to gwenyore matin koro ma obed plan mar B plan B maka macho dok pinta nyalo dok koni mar ariyo kadwa ni talent mane Nyasaye omiya mondo lalala kamano adani mondo mi abed kode mondo an bende abia kony jok mamoko nikech an bende nokonya nok anyagora kenda okwongo mak mana bada kore ka bedo dhano mantiere koro adwa ni mondo lekna kik talent mar lalala kamano to en gima nitie kendo dhano osenyisa go mang'eny kamoro moro mawuoye ni in gi talent ni temane matek imany ng'ane gini koro mane lek man go mokadwa ni mondo mi olal adwa ni mondo amba bed dhano bia kony joma moko to parents pod nitie koso gi onge parents onge but kuro jok manini dala kawega nango maybe sane clips mo kangeni osechope gweng ji wacho nango do they take it positively cause nitie kaka jomoko rebuke from dala gik mitimo go walo nitie mokwongo clip mane okwongo gola oko kabisa ne en clip mana golo kodi thoth ji nonene TikTok mano mane iluongo ne en wer mar sianda clip no trend one no trend inya pare kata kara Facebook YouTube mara no trend kabisa en gi views adi kodi sani en 400 jola en men gi the highest ngene en 400 to dhano kamora mora makale an kama dake ong'eya gi nying mar sianda ji te nyaka joma no kiasa no ng'eya giluongo ni sianda giluongo ni sianda nyaka mati mani nying mano kore adwaro chakwa kode gi dichiel nikech mani gima ming'eri ahinya kore adwaro kode gi dichiel mondo yani whatever said wanyiso ni wer no ponte kas waketo ne gi clip no mondo ng'apo konene twende sianda ni an mage sianda na sianda mara ni an mage sianda sianda na to anakoni ni sianda na awacho ni sianda na to anakoni ni sianda mara sianda ni an mage sianda na kato tindo jothurwa kato dongo mago sianda to anakoni ni sianda mara sianda mara sianda ni an mage sianda na anyana ng'onde kata peno tindo piemo timo to kata pielo sianda mara sianda ni an mage sianda na ayeno tindo to gimo timo to timo pielo to kata kuodho sianda mara sianda ni an mage sianda na hallelujah amen kori mano e the
first clip mano watimo kodi. Mane the first clip momiya nying kabisa. Kata beni ok omiya nying e YouTube. But at least ji achiel ariyo adek sani koro ng'eyo. Dhano mong'eya live kama mong'eya ni Machen to ng'eny kabisa. Right, ma iluongo ni Harun Nyukabando. Ne jopo oseneno clip mar Sianda Sianda. Ma e jamo mano watimo godo Sianda Sianda. Ne wan ji adek. Nitie be jago moro abiro kelonugo ka unene. Namanye ukona ni pod odich mana matin. Pod ok en within the Nairobi vicinity. Owuok matin iluonge ni Obabo Kobabo. Babo Kobabo osiep Bishop Ojango. Koro ingata just keep tuned. Inyalo miyo wanga ma chunyi geto msani moro ka in gi msani moro midwane the upcoming msani midwane wating malo wakelo. Nakoni ni my number 1 channel mwakelo the artist gi joluo te jo business jo politicians waromo mana MC Omari Nash 1-on-1 Wednesday edition. Gisani endi sama waketo clip mar Sianda Sianda ema dhi terwa e break kasto waduogo bang' seche moko matin. Sianda ni an magi Sianda na Sianda ni an magi Sianda na Sianda to ana wacho ni Sianda mara ni katotindo to Sianda mara Sianda an magi Sianda na ni katodongo jothurwa katotindo mago Sianda ni anakoni ni Sianda mara Sianda man made Sianda jo mangiyo Sianda jo madeo Sianda akoni ni Sianda to epol mara Sianda mara man made Sianda na ni katotindo jothurwa katodongo akoni ni Sianda tudong mano ni Sianda mara Sianda anakoni Sianda Sianda na to anakoni ni Sianda na atendi ni Sianda na to anakoni ni Sianda mara Igodi werro robi keri mano. Wercha no miya ng'era. Yeah. But ni feel nade mono koro watime. Nwatime to adit ta aoroni ami koso ne naoroni godo later. Ne edit mokwongo ka itioro nago WhatsApp. Tamba dhi akete. Okay. Para kamano mano ne wadhi break kendo koro waseduogo kaendi. Ng'ama wan go kawuono iluongo ni MC Harun Nyukabando. En kachiche YouTube mare. Be in a Facebook? Yeah, Facebook. Nyaka TikTok, Yeah. En kachicha Facebook, YouTube, TikTok iluongo ni MC Harun Nyukabando. MC Harun Nyukabando. Yeah. Yo wacho ni er kumoro babu wuothe ji luonge ne Sianda. Jomoko chunga nyaka mawerna. Mawerni clip no. Werona clip na ambe koro ya wang ma chung ma ambe awerne clip no. Dala kucho bende clip no ngata. By the way, jodala no wacho nangi gino. Jodala mokwongo ne giwacho ni Harun sani sekethoria. Takoni koro ne geno ni werno nitie kano ketha matin abam but kane wachako golo video moro kanyo mano golo kodi koro ka geni kara Harun en ka comedian mano meda chir koro mano miyo abedo awacho ni kare wagol ga gigi. But so long as you know what you're doing kiki luorga nikech kata at the same place ne ayudo comments mopogore jomoko wacho big up bro, jomoko wa like comedy to ber but kikutugi wach Nyasaye. Kasto jomoko be are like creativity orumo ni koro magang'o. People have to speak. Iwinjo. Aparo kata there is this my brother called Eric Omondi. Eric Omondi be nogolo clip ne moro ma omako yani odire chuodho ka mbarambamba. Ijo and several people no kawe kako kawe. Jomoko wacho ni bwana creativity orumo ni gidine chuodho but the person kuma entiere en ong'e gimotimo. Ong'e maber. Koro onge gimibiro timo mamor ji te. Mano is my advice to you. Inyalo neno osiepa Maenda. Iluonge ne Prince Inda. Prince Inda nogolo ka thum gi Bahati.
thum masani osedonjo over 2 million. Ok ni odonjo over 2 million ni moro ji te nitie joma wacho ni koro mago tang'o kowe mar 2 million no gichak gigolo thum gi ema ogolo mare iluongo ni Piny Dung Buru. President ogolo mare iluongo ni Bruno. Iyudo ka jomoko support, jomoko ok support. Jomoko wacho ni mare ema mamit, jomoko ni Amarinda mamit, jomoko ni thumbego ok mit na te, jomoko ni koro ng'ato chung'e kia. In short okinya moro ji te. Okinya moro ji te. Ineno kata one on one mwatimo ni endi, nitie jomoko mawacho ni ma idea morumo, or you'll go nowhere. Jomoko be will appreciate, wacho ni bwana Omari, we really appreciate gimitimo. Koro in gimitimo no time tekni en gima ber. Kik ibed gi luoro ni ng'ato nokona ni gino rach. Jite ok ibi moro. Akeni winje. Awinji maler. Koro ma iluongo ni Harun Nyoka Bando. Ng'ama dwa support Harun Nyoka Bando inyalo dhi kacha chaendo imanyo MC Harun Nyoka Bando e YouTube mare. Sani in gi subscribers adi? Sani subscribers ne mayudo tek, but sani an gi gimoro 120. 120 subscribers. Wadwa ni gino odhi 2000s. Wadwa ni donji 1000 mondo angeni gimigomba ahinya ni uchak chuli. Agombo chak chuli, ambe na winje mit pesa. Iwinje mit pesa. Okay. Agede by God grace ibiro machopo kanyo. Kata wan mineno wagene nwa chaka kono. Aya, koro adwa ni ikona advantages misibedo go nyaka at least ni chak beriti jogi riromo go mari, Omari utudi ga lodge, mi chako golo gik moko achiel rede. Kona advantages moko misibedo go matin. Ber masebedo go. Yani gik mosemori e field ni koro. Mokwongo gik mosemora e field ka nyaka na chak ng'era gi comedians masani mang'era gogo. Iyudo ni gini mokwongo miya wuotho kuonde manok ang'ena anyalo wuothe. Exactly. Anyalo wuotho kuonde mang'ene manok ang'ena anyalo wuothe. Kendo simo nyalo donjo ne to kawuono en nang'o. Inyalo biro. Kaise ni kawuono adich kare bi chieng' ma kama. Tadhi wuotho kama kata ka neno ot moro kama to kagombo kata dok kuma dak. Wacho ni kare ng'ato nego bed ni dak ngimani. Yari ng'ato nena walo ni kake walo to dhi oluongi kuma ne you are not expecting. Kama ne ok expect ni nyalo chope. Gino osebedo kamora kabisa kendo gi komedi mar ng'ato nyalo miyi dhi kamoro. Inyalo wacho ni kawuono amakra nego Omari odhi miya donjo kachacha. Ma ne gima ne agombo neno to kaka na chop kanyo ne tama. Samoro nyalo yudo ni kamoro nitiere kaka show moro maduong' moting'o comedians kata mana par tidonjo gi pesa tadhi ayudo Omari koro keta donjo nono. Idonjo nono. Because you are one of the comedians. Nikech an one of the comedians. Ni winjo nang'o anyalo paro the first day mwaromo Deep West. Deep West gi show monolos gi Bokech Entertainment. Ne wan gi different artists. Ne wan kachicha gi Tony Ndiema. Ne wan go nyi Papa J and some other artists. Ni winjo nang'o by the way chieng' monwa romo, was it our first day? Nen first day mara. To ka dokot nino notama. Omari kuma dier na neno nyaka piny oru. Ki imagine ni romo go Omari. Na imagine macho Omari gina dier. To macho be kama ne antiere dier. Kendo picha no gi videos go ng'ata mana ng'eyo natang'one. Anyalo paro ka teri room akoni koro we luor mar roomwa mong'adnwa ma marwa no mora kabisa no kang'ena nyalo chopo room no mari. Mattress kene ne gika chai kamani kaka idwa ni time kaka idwa ni an I believe ni gimitimo ne ng'ato timni maber ne luwi. Timni maber ne luwi to gima ketho ahinya makata in adwa na kweri chuth kapok ichopo kanyo en gima ema wacho ne sunga fitina gi nyiego ema ketho joluo kabisa. Sunga fitina kod ang'o gi nyiego ema ketho joluo. Kasto ng'e gige makisebedo go to dhi kelo gima luongo ni achaya kabisa. Kori wacho ni ng'ani tiyo chaji and a moment mise chaji ma fans gi osechako wuoyo kamano ng'e ni in to kori ng'ama wako dala. Mana dier. Dong iwinjo maber. Wan ka nikech fans. Koro kopo ni bire feel ni ng'e maber. Kawuono ng'at miwinjo wuoyo go kodi ne ma iluongo ni MC Harun Nyoka Bando. Giminyalo timone en ni dhi kacha subscribe ne YouTube mare, inyalo share, comment, you do everything mondo wa promote uru
our own. Magi upcoming artist makiny ne kony Omari kumari koro oknyal. Omari koro samoro sewachni rumo dok dala nikech I can remember Emma Jalamo wacho ni rumo chimo jite. Rumo chimo jite. Rumo chimo jite. Gima ang'eyo ne anto pod an upcoming artist. Onge kaka ng'ato nyalo rumo kapok hit. Koro kech an pok hit. An pod an upcoming artist. Any person manyalo dwaro ni watimne promotion nyalo dwaro ni ati wa promote, be free to contact us. An kigoche samoro mora I'll receive. Is it? You've been doing that? Yeah. Ing'eyo. Kendo ine comedian kende masatemo na mani modonjo. Be mako namba na sate. Akeni namba no iketu kar VIP. Akeni namba no. Ana onge gi kata goch mana sadi. Aonge gi VIP gi regular. Namba en namba Simba. Sasa ya magocho no mari mako. Ageni nitie jomoko ma maybe gocho tok donje kopo ni labda ise flash mang'eny to nitie setting moro ma kete korok donje. Mano to dongi neno ka koro mani luongo ni ine midonjo di kanyo. Mani luongo ni misuse of public fund. Because dwaro gimoro no nyaka ichorri nyaka ibed ng'ato. Misuse of public fund. Manyiso ni namba na en fund mar public. Koro kekethe tigine. To in kendi miketo namba ni public. Ang'o me jomoko koketo namba gi public? Mano to personal life ma I cannot okanya donje. But an bende an gi life na. Iwinjo. An namba na en public kamano. Oh, the other person mabuketo namba ne public ilungo ni Ogina Koko. MC Ogina Koko be namba ne public. Embe ubiro gocho ibiro gocho ni samoro mabidwaro. Ogina bebe. Ubiro gocho ni samoro mabidwaro. Mago luo artist ma we have to appreciate them so much. Aloji Panora is a good guy. Aloji Panora is a good guy. Koro gisane kona comedian migombo romo go kabisa. Comedian magombo romo go kabisa. Mose dhi mbele mang'eny. Miwacho ni Omari kopodi nya konya yud ng'ane maybe ineno wa kode to into romo kode utami. But ineno wa kode sometimes kona comedian. Ajane niga ge Ogina, samora ne niga Mata, ajane nigo Nyulo, but mago gin jok ma agombo romo go mang'eny. Tang'eni kapod awuotho kodi, tadhi rado kodgi. Igombo romo gi MC Onyulo. Igombo romo gi MC Mata. Igombo romo gi Ogeda. Ang'eni giwinji kumoro moro ma gintiere. Giwatch ga one on one by the way. Udhone Ogina an gi namba ne but waja wuoyo to pok arado kode one on one. To namba Ogina to ere kaka ne yudo. Namba Ogina nitie video moro mano golo mar chai idwa ni mondo chwak ne dhano chai. Koro video no kane rumo to namba ne neno piny kanyo. Koko Entertainment. Koko Entertainment. Koro kanye mana dhi akaw namba no. Ogina kumoro moro maitiere Arun Nyuka Bando dwane orom kodi tafadhali. Koko hakikisha kon Koko ni Koko adwa na rom kodi ka microphone ko ni in fact kon jok midwa ni irom go wach ni adwa na rom gi ng'ane mondo giyud gini sana. Mokwongo gi kama sechope ni. Koko adwa na rom kodi. Idwa na rom go Ogina Koko. Adwa na rom go Ogina Koko. Adwa na rom go Nyulo. Adwa na rom gi MC Onyulo. Adwa na rom gi MC Onyulo. Adwa na rom gi Professor Amata. Be nitiere clips gi minyalo wacho. Isewacho mar Koko, mar chai. Kona mar Amata ming'eyo. Clip mar Amata mang'eyo bende nitiere moro mane kani no dichuo atich. To yudo ka dhako luokone. To ka dichuo bolo jacket mondo luoki. To ginene mowuok, jwale mowuok e fuku. Kondom. Kondom mowuok e fuku. Iluongo ne men jake yudo kondom. Men jake yudo kondom e fuku jacket. Mar wuon jake. Okay. Mano mar Professor Mata. Mar Onyulo nitiere moro mar ni weu wach ni joyath ok luokre. Joyath ok weu wach ni weu ketho nying yath. Joyath luokore aluoka. Ni weuru wacho ni joyath ok luokre. Joyath luokore aluoka. Ong'eny en gima ng'eny kabisa but gimit naga. Ambe kona mara. Ambe nitie clips gi mang'eny momok wiya ka mang'eny serious. Ng'eny kabisa. Kora chiel moro. Igeni sabi paro na chiel to kata ambe. Sama doctor adhi apare. Clip ma Omari ngi clips mang'eny mit tema kiana chak gi mane ta kiana we gi mane awe mane wacha chiel
ise koda mar mondo wero kodi cha but macha tagere nyaka wach nikech ne intiere koro kona one of the clips by the way ka pok ni irado koda nitie clip mang'eni koro no drive monde manya nitiere clip mano me lakini nen mabor en chon but ne ng'eny nikech naluwo gi gasateto na watch gi matiek gi nikech ng'eni ng'at mo baby ndalo no ne ok ang'eni inyalo subscribe an tija ne keto data ta watch gino marum to wach subscribe na kia kana donje comedy ka kana ng'eni kare onego beni gini subscribe kacha cha kora na watch marum ta chaka donje moro a watch marum ta chaka donje moro koro di follow ato no kin subscribe na follow to no ka ng'e meaning mar YouTube ana donja na nyaka cha to ni YouTube meet ka ta watch ta igata maneno video ng'ato the only way me support go ngano is to subscribe. Don't just watch. Nikech nyalo dhi kaya cha yuro kata ka in gi views kata mana 10,000 to subscribers yuro ni 1,000. Koro nitiere fans mang'eny kabisa. Ma en tije en watch marum. To ko subscribe. To mano be ng'ama ber mokonyi. Odhiro ni kumoro. Entia kodhiro ni kamoro. But koro wakwage ne just subscribe please. Subscription okaw kata pesa. Mini keto cha eko mane ndeng titieko. Arunyo kabadadwa ni koro watie gini niende nikech satu kora neno kogore kenya ware adwa ni kaw dakika matin kabisa mondi wuo gi fans gi medwaro ne tem any support minyalo kwayo kwa ka koro mokwongo ka wuoyo gi fans support manyalo dwaro kuomu jo kama une munyalo miya bedo dhano kendo un gini daka tim ka fan onge mano chal ka nono to bende mar ariyo ng'eruok en fans ine makise ng'eya tichake miyo ng'at machielo ng'eya mana seng'era kendo mano koro imeda fans imeda nitie kamiketa mang'eny kabisa koro an gima kwau en ni kidhi YouTube i-watch i-view i-watch i-share i-subscribe mane gima nyalo kwa fans Facebook antiere fan page ane TikTok inyalo like inyalo share videos maga inyalo share photos ga nyeng mane MC Arun Nyuka Bando MC Arun Nyuka Bando. Thank you so much ne jok mora ma intiere jok mono watch gini endi jok mo share kila ng'ato waduoko erokamano ahinya. Inyalo miyo ai comment kanyo msani midoni wakelni nikech wan wakoni ni this is the number 1 channel mwakelo godo number 1 Luo channel mwakelo godo ng'ata ma ukonowa, be it a businessman, be it a business woman, an artist, comedian, MC and any other person mwacho in ngamidwaro ni wakele platform ne msani mani miwacho ni bwandu mari adwa ni ikel na ng'ane kata bed ni en upcoming kata bed ni en ngamosedhi ngamidwaro ni wa host mokwongo ambe nitire msanis mang'eny mose isani mondo advertise ki ngoma gi moko wasani wasani to kadwa ni advertise kapok akalo kuomi nikech ine mani keta failed ni to katudora kodi to dhi ng'ere molo kaka ne akete koro idwa ni wakele wadwa ni wakete one on one mondo en bendo nere gi joga gi jogi luongo nyinge nitiere moro miluongo ni JB mwenyewe tune in wakelo JB mwenyewe next week kendo wan gi Onyango Jalamo Onyango Jalamo imbe wakel in a list marwa koro wan gi JB Onyango Jalamo mago ji ariyo midoni waketni mago one on one Wednesday kata MCA be an gi moro kanyo miluongo ni Justus Adera mano MC makanya MC ma Kayole matopeni cha dongen Kayole en MC ma matopeni embe nowacho ni eketa urue wano anadwa ni mondo mi ulanda amanyoge kaendi ituda kod mondo wayud ka kwaromo minwa elago erokamano ing'ata mondo ni kache chaendo wagoni erokamano ahinya man go kawuono iluongo ni MC Arun Nyuka Bando inyalo dhi kache chaendo to subscribe ne i-share itimo gimoro wacho ni osegolo clips mang'eny okikonwa one of your favorite clips maki watch tiwinjo kamoro mekago iluonge nang'o title
Sana sana clip ma kaneno mamora ga gin mana matimo collab ku Omari Nash to gi Aloch. Matimo kenda be ok imora ga. Ang'iyo ga ng'ani tawe. Koro mitimo ku Omari Nash to ne wacho ni sianda negi. Matane sianda negi. Kata mitimo ga Aloch to koro mane? Matimo ga Aloch nitie moro mane watimo kwa madho kwete makoro wan ga jomose ga Amerika makoro watundore malich. En channel mar Aloch koso Omari? En channel mara. Iluonge title ne indiko ne? Title ne koso no kendike? Nandike but apani wiya nyalo wil matin. Ki subscribe ki donje YouTube na kacha tinde yude. Okay. Mani luongo ne MC Arunyo Kabando inyalo dhia kacha chaendo nitiere collabos mang'eny mosetimo. An asetimo kode collabo iwinjo no setimo kaluoch but be okoni jok modwaro ne obed kaende. Mana kamano wan war ensure ni eti ng'ato ka ng'ato man gi potential we promote. Ing'amo seneno gini endi inyalo konwa e comment kanyo. Adjustment bino ni watim nikech wang'eni nobody is perfect. Ng'ato ka ng'ato ichako gi kumoro kasto improve time by time. Ng'at mono ka kinde ne mondo one gini wedo kuniero kama na yenya Arun gimoro ni tim idhi wacho kae chani ati every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Yeah, every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Yeah. Thank you so much, tukutane next Wednesday.